Erokamano Nyawenga pod wantiere weche mag siasa kama jokanyo mag duond bura mar Wiper owalo gai margi Kalonzo Musyoka mondo odhi olar kom mar tend piny e yiero maduong' mar 2027. Kalonzo mane oten kod jodito mamoko mag kweth mobalo kod sirikal okidho tend William Ruto kuom nego rowere mag Gen Z, uso gik lweny, ohala mar yudo midila kod gold kod ketho chumi ma pacho kae. Jotelo mamoko mobalo kod sirikal osingo mari wore nyaka gikwe golo Ruto e loch e yiero mabiro kaka jafwambo marwa mar siasa Chris Owino leronwa. Alap mar historia ma Uhuru Park, jokanyo mag duond bura mar Wiper Patriotic Front ochokore karombgi e chako safar mandiko historia manyien e telo ma pacho kae. Will as many as of that opinion say aye? Aye! Gi ilo, chia kod nyadhi, jokanyo mag Wiper Patriotic Front otweyo jok mar telo e ng'uto gai margi Kalonzo Musyoka kendo miye ligangla madhi rakore kod jatend piny William Ruto e yiero maduong' mabiro. Maonge dok chien, Kalonzo okawo kut kendo tengo William Ruto koyuo kuom ketho uchumi ma pacho kae, nego rowere mag Gen Z, thung'o jo Kenya kod osuru, kaachiel gi dewo jo Kenya kod gope mabandia. Each day dawns with a new levy, a new penalty, and a new heartbreak. We pay taxes for services we never receive. No jobs, no medicine, no food, and no relief. They call it bottom-up economics. But what we see is bottomless corruption and a top-down greed. It is not an economic plan. It is an economic funeral. Kalonzo odhi nyime kod nyono ng'ut Ruto e lowo kuom mano ma owacho ni en timo ohala mar uso gik lweny kendo wilo gi midila, okang' maketho kwe e kind pinje mag Afrika ma ugwe. This regime sells arms and gets illegal gold in return. Honestly, what you are witnesses to is a horror movie directed by a know-it-all director who is a star and the supporting cast of his own show. Kalonzo ojiwo rowere mag Gen Z mondo bi owuog oko mar chulo kuor e wi nek matend William Ruto osebedo ka nego gigo kokalo kuom kawo ombulu kendo luto ombulu mar golo Ruto e loch. Ruto ordered you to be shot not in the head but in the legs because you dared to exercise your constitutional rights. I urge you, fellow Kenyans, and the Gen Zs and the young Kenyans, I urge you today to shoot Ruto at the ballot. Jotelo mamoko mobalo kod kweth mar sirikal mane oyuoro e nyasino osingo mar siro Kalonzo lwedo poni oyere matingo bendera mar kweth mobalo kod sirikal e yiero maduong' mabiro. Tulipokaa ni pahala pa historia. Ninyi wana Wiper mmechagua pahala pa historia, na siku ya leo historia inaandikwa Kenya hii ya kwamba serikali mpya ijayo iko Uhuru Park, iko inaunda siku ya leo. Mimi Rigathi Gachagua na wafuasi wangu ambaye ni mamilioni nitaunga yeye mkono na kumfanyia kampeni. Ile kampeni nilifanyia Ruto ni kionjo. Ile nitafanya kampeni mara 10. Harambee! And should the united opposition, Your Excellency, decide that you will be the candidate, I will support you. We will support you. Jotelo go bende osingo mar chako safar mar luoro gwenge duto mapacho kae kendo sero ombulu ka ginyiero paro moro amora ni ginyalo pogore motelo ne yiero maduong' mabiro. Safar mar Kalonzo Musyoka madhi laro tend piny e yiero maduong' mabiro ochakore ayanga kawuono e alap ma Uhuru Park ka ting' maduong' koro en loso kod jotelo wetene makwedo sirikal mondo osire lwedo e dwaro mare mar bedo jatend piny Kenya mar 6. Chris Owino, Ramogi TV, Uhuru Park, Nairobi. Kamano bende tend duond bura mar ODM oramo ni gibiro chungo jalar kom